Ni ponono kaka weg matatu koro osemigi e chik ni mar mondo mi giduok piny nengo mar wuoth koda wanyalo wacho ni 10% mano kipimo kod fare ma yande ichajo kata ikawo kuom jopiny. Ponono koduoke piny kod 10% in kaka jalony e weche mag uchumi, ere kaka mano biro bedo ka konyo japiny ma kawaida ma kinde ka kinde kowuok point A kodhi e point B, ponono nyaka oidh kata gari nyalo ng'ato nyalo wacho ni 10% tin, ponono ka yande achulo 100 tigolona mana 10 bob kende, 10 bob dhi konya gang'o? Igolona kata 20 bob kende, 20 bob dhi konya gang'o? Ng'ato nyalo gombo ni ponono ogolne kata 50 bob ma nyalo wacho ni ponono ng'eny ahinya manyalo konye. Kata kamano golo kata 10% e wi gimoro konyo japiny ma kawaida gang'o? Ing'e ni nengo mar ngima, cost of living, kosedhi malo to duok mondo duog piny ok yot. Kata jo matatu gol mana pesa mo mathin e yor wuoth, ok ane kamano dhi duokowa e cost of living mane wan go higni 2 kata 3 mosekalo, nikech adjustment osebedo. Nengo mag gini osedhi malo. Kaka jalony iwinjo wacho, jok mane ong'iewo geche gi milion 4 e ndalo mokalo ok obi yie yo mayot mondo oduok bei chien to pod ochulo londe mar milion 4 cha. Omiyo interventions ma sirikal nyaka bedgo e duoko cost of living nyaka ka en mafuta ni mafuta an solution ma en go en ni gol taxes mang'eny mane mafuta. Kiwacho ni onego bed ni igolo taxes mang'eny mane mafuta, ponono gin kaka mage ma pod ifeel ni ka gintiere kanyo to ponono uchumi ok bi dok e kare? Mano king'iyo bei landing cost mar mafuta per liter Kenya ka, ibiro yudo sani en less than siling 100. Koro 93 mewiye ni en all government taxes, en revenue madhi ne sirikal. Kanyo ema owinjo jowa ong'i ane ni to choko ma sirikal yudo e wi mafuta per liter kosedonjo en pesa di. To kanyo owinjo duok piny. Koseduok osuru mane wi mafuta gi piny, eka fuong'ruok biro yudore e uchumi te. Jo matatu nya kono ni koro ung'iewo gini.